To kod jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso kweth ma keto piny owacho tesre mondo mi koro yangie dongruok moro amora ma gisetimo ne jokenya kokwayo jopiny mondo kik rwak weche josiasago. Kindiki mane lose e gwenge mag Embu omedo ni sirikal kata piny owacho ma Kenya Kwanza osechwalo dongruok e counties duto 47 ma pacho ka maonge dewo ng'ato. Dongruogegi omedo ni omako sectors mopogore opogore moting'o thieth, pur, somo e kind mamoko. Omedo sundo kweth mamoko mondo kar wuotho kalando weth weth ma piny owacho onego ginyis jopiny gik ma gisetimo mar loko ngima oganda. Hebu tuendelee, tusiendelee? Na mimi siwezi kubali ati sasa saa hii mahali saa hii tuko mahali tumeanza kushika network ya serikali ati tufukuzwe, ati sasa ndio sasa watu ya one term, sijui wanatuambia nani atakuwa rais. Wengine wale wanasema one term hawasimami, wanatuletea watu wengine hatujui, na hata hao wengine ambao wanaleta hawana track record ya maendeleo, hawajasaidia chochote. We don't want guesswork. Sisi we know where we want to take this country. Tuko na naibu wa rais katika taifa letu la Kenya akitoka kona hii ya mlima, na tunasema kwa sauti, lazima huyo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki aheshimiwe na sio tafadhali. Wale ambao wanataka ati kiti ya naibu wa rais, tunataka kusema tukiwa kona hii, kiti ya naibu wa rais haiko wazi. Kiti ya naibu wa rais imekaliwa sawasawa na Profesa Kithure Kindiki. If you are impeached, you cannot run for any seat, hata ya deep, hata ya ile ya chairman wakawa pale kwa miaka ingine 10. Ile kitu unaweza simamia peke yake, labda biashara yako. Sasa kuna mtu amedanganya watu, ndugu zetu ya pande hii ya Mount Kenya West na wengine wa hapa East, kwamba anaweza ongoza kuwapeleka pahali popote, na hiyo ni urongo. Jotelo mag Broad Base kawuono oramo ne jatend DCP Rigathi Gachagua magiwacho ni kelo weche maonge wach orak ma chwalo masin.